Yawuoyi moko abich kamoting'o yawuoyi ariyo manie grade mar 10 e gweng' ma Kobuya e Rangwe e kaunti ma Homa Bay omaki ka itudo gi ketho mar nywako ne nyako ma jahigni 16 kendo rocho ratiche e yor bembo. Jalup ruoth ma Gongo Edith Opar olero masirano ka oyango ne nyakono ma ja klas 11 ne oromo gi monjno e kinde mane okowo osiepne moro e dalagi kendo mane kanyo emane jo maundu kata maundu no omake. Ayudo report from the village elder ni nyathi moro no bedo defiled. Wakao watua ne nyathino notero osiptal and then ne report issue no Ndiru police station. Ne watemo kaka jonanga ma ne wamako nyithindo manotimo ne kamano. Ne gin yawuoyi abich bende mana nyithindo gitindo tindo. Ariyo nie grade 10. Nyathi ma nyako manobedo defiled ne form 3. Ne gichalo gima nyithindo gi no pango wechegi. Nyithindo ma yawuoyi gi chal ni no pango. To gin bende mana nyithindo mar related, ok gin nyithindo mabor ahinya. Nyathi ma nyako ni nyathi ma nyako no nosethiedhi, nobedo confirm ni negi defile ma nyithindo kane wase arrest. Nyithindo go bedo arrested gite. Message manyalo bedo godo, piny obiro marach, jonyuol obedo ane jomotang'. En tim ma lit ahinya kendo